Erokamano nya Walter kuom ler magamano. Iwinjo ka nitiere wach mabende omulka ma paro ni joma ng'eny osebedo ka goyo mbaka. Achiel kuom gin weche mag somo. Weche mag somo bende nitiere thuoke moro motere sirkal mamwalo. Mano kowuok e ECDs gi tertiary institutions, mago mag technical and vocational training institutions. Kasto weche mag somo mag primary, weche mag somo mag secondary kaachiel kod weche mag somo mag mbalariany pod itiere piny owacho mamalo. Ang'o minyalo wacho, Mark, nikech ka in kaka japuonjre bende, gima iwinjo ka Walter okelo wacho kotenore gi weche mag somo, wacho ni access e weche mag somo osebedo samoro gi pek. In kaka ng'ama nitiere Kenya kwa ng'iyo higni ariyo gi, ang'o ma iparo ni owinjo bed ni timo maber ka samoro ma ok notimore? Agwero komano kuom penjono. E weche mag somo mokwongo apani there is a huge disconnect between joma loso chike mag somo gi joma somo, kata nini joma loso chike gi jonyuol ma tero nyithindo gi skul. Mokwongo ka wachako gi wach mosekelo liet ahinya, ma kata ne wantie bura moro e ndalo ariyo mokadho, wach new funding model ni. King'iyo new funding model ni in terms of principle, en gima ber, en gima nya konyo nyithindo ma iluongo na dala ma ok nya tero gi skul ahinya, lakini gima duong' machando ji ahinya ni implementation ni. Kaka kete tim, kaka idhi kete tim, mane chandruok ma chando ji ahinya. To apani mane gima osebedo ka chando sirkal ni ahinya, ni gin gi paro mabecho ahinya. Awinjo ka chief officer wacho wach hustler fund cha, osewuoyo wacho subsidy. Gin paro manyalo sudo piny ka ing'iyo kata ni iluongo ne economy, gik ma iluongo na economic inputs menya timo to sustain the economy. Lakini gima chando sirkal ni ahinya en timno. Timno, yani weche mang'eny igoe mbaka ahinya, kaka wach ni funding model igoe mbaka ahinya. To koro kobiro e tich, koro tich omoko, tich ok nya timore, koko chako kendo. Ang'o miparo ni samoro tich ok otimore maber e weche mag siro somo higni ariyo gi? Diponi en ni jatend migao, koso en ni nok mar pesa, koso en ni onge gima dho kisungu luongo ni goodwill, paro maber mar timo gimoro? Aboduoga kuom wacho ma wadwa osewacho, be apani ambe naduoyo matin, ni nomii joma ok nyal timo tich. Ni okaw ng'ato nikech noinge sama ni ji nodhi omanyo ombulu, ne odwa chung' gavana kamoro Kisii kocha, koro noinge ombulu. To koro kaka ing'eyo jatelo ni ong'iyo ni ong'iyo mbele kocha, to nyalo chano nade bano siepa bi mak na kar somo ka, to jaduong' cha kodo donjo kacha, tich otame. Omi ng'ama ok tich otamo. Mano nikech ing'e niya, cabinet secretary kacha en e chuny mar migao. Ka oonge paro to oonge capacity mar tiyo, onge kaka migao no nyalo ran. Kata ntiere mane wantie bura kode, mane uloso kode weche ma osebedo ka timre e migao mar somoni. Kata sami penji, ing'e nitie gimoro iluongo kisomo ni small details ka. Ok ine ka gigo en godo, ok ong'eyo wechegi. Owacha mamalo ni wadhi timo kama, asewuoyo gi rais awinj. Mawacho ni kata e pacho, e parogi oonge wechegi, okia wechegi maber. Koro an kanya duoko penjo misepenjona no, en gik moko ariyo. Mokwongo, ni jogi nigi paro mabecho, lakini tim nigi mibadhi mang'eny. Mar ariyo, en ni nomii joma ok nyal timo tich, nikech ni duoko lweto kaka negisekonyowa e diere mane wamanyo ombulu. To mar adek en kwelo. Ji kwelo ahinya Kenya kae, ji kwelo e migao gi, ji kwelo ahinya, nikech kata seche moko ing'e ni ya mane wadhi kaka rowere e ndara kae sama ne wadhi ng'anyo ni ok ni nikech josiasa timo arambe osetero ji mang'eny skul. Nitie nyithindo mang'eny manya obiro ma giwach ka ni arambe osetero gi skul, lakini weche mane wadhi go e koko ni nikech tiende ni pesa ni wuok kanye, tiendruok mar gini ni kwelo nitie. Okay. Jacob.